Ken ng'e ni gigi koselosi to tinde gibedo registered gi Registry of Political Parties. Ng'e ni chon chande emomiyo kane rachier gi Rosaine Moyu Hilton to ka bwana cha luonge ni Emilio ne Kibaki Emilio kano donje telo to joge ka okone ni bwana gima nondik mono hotel wan gino nokwaneno to kan koro ne onge defense ma jogi ne nyati mang'o wacho ni gini ema ne gichika to mae ting'e ni kusewinjuru tukete e Registry of Political Parties ma kapo ni ng'ato bagi to inyalo dhi ang'owa inyalo dhi e doho. Mar ariyo gima nyaka kendo wapar ne jothurwa ni onge negotiations ma ODM osedonje nyaka sani. Hapa ni jomoko chapo itji ka gitemo wacho ni ODM osedonje negotiation gi UDA sujui ODM idwa usi. Gima paro ni Central Management Committee ma ODM notimo nomiyo Dr. Buru nafas ni koro dhi gombaka gi duond buche mamoko kichako gi UDA. Mani gima ne giwacho. So samoro ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo UDA mokwongo? Gimomiyo UDA mokwongo kaparo statement gi ne giwacho ni nikech sani gine broad base. Yes. To broad base ni gitiyo gi UDA. Broad base ni era pim ni be nyalo sudo kod UDA ni kata oyo. Okay. Ema bire weche mag 10 point agenda ka. Okay. Nikech mano e basis mane gitimo ang'owa gitiyo e twech achiel. Emomiyo bende ber ka waparo ne jowa ni nitiere committee ma bende nyotimo public participation kaluo mar 10 point agenda. Yes. Ma winjo pach jopiny. To nomigi nyaka tarik 7 dwe mar adek mondo giduoge gi report. Aparo ni en gino ma jothurwa nyaka ng'e ni sani ka ng'ato wacho ni ok oneno weche mag 10 point agenda to nitie committee ma bende nowachi nong'iyane okolane weche mag 10 point agenda. Mano bende ng'ato madwa ringo ng'we airi titi machalo ni nitie gimoro mo odwa timo to koro ma otemo mana timo ang'owa tiyogo. Committee no nitiere jok mane owuok e ODM kumotimo Wagne Zani, oting'o Gabriel Oguda Gere, oting'o Siepna Javas Bigambo, kanyo oting'o Adede Gere, yawuot luoni kanyo. Matemo ng'iyo ni to bende gini tiyo to tarik 7 gibro golo report gi. Okay. So winjruok mar ODM gi UDA broad base ni ema ne giwacho ni nikech wan kanyo nikech wan gi 10 point agenda gi chal ni tok ka report osewuok eka jo ODM bro bet piny to gombaka to koni okay wadwa kone uru jogi ni 10 point ni otiyo maber 10 point ni ok otiyo maber nikech mane basis koro tok kanyo eka paro ni koro mbeki bro chako gore maber gisani to onge. Erokamano. Matimre kinde ma joma dongo siasa ochacho ne waneno nyoro ka